Jatatije maduong' e duol mochung' ne penj pacho ka endi nek miluongo ni David Jengere oyango ni gibiro kawo okang' mager ne ng'ata ng'ata mibiro yudi ka kwalo penj mar KCPE ma higani. Maendi timore sama apisa moko 8 omaki e kaunti ma Homa Bay ka itudogi kod kuo mar penj mar klas 12 manochakore nyoro. Millicent Adhiambo miwalera. Jatelo no noloso e kaunti ma Murang'a e seche mane otelo ne chenro mar pogo tese mag penj odiochieng' mar 2 kawuono nyaka ne KCPE chakre. Jengero oyango ni jokanyo mochung' ne kedo gi kuo penj obedo akicha mar neno ni onge chochni moro amora mabiro bedo kinde penj ma higani kolero chike moketi mar neno ni chenro mar timo penj odhi kare. What we want to emphasize for the good conduct of the examinations is that the rules are very, very simple. That this year we have monitoring officers who are going around the whole country, and we have insisted that as soon as the vehicle carrying the materials enters the school compound, that gate remains open until when the vehicle leaves with the examination materials. That's a simple rule to follow. And we want to appeal to all the center managers to make sure there is 100% compliance. Maetimore esama obila e kaunti ma Homa Bay omako jopuonj aboro mag skund sekondar ma Pala Masogo e kar chung' od bura ma Homa Bay town ka itudogi kod kuo mar penj. Jalup komanda mar obila e sub county ma Homa Bay town Emmanuel Kiplagat yango ni jopuonj go ma oting'o jatend center ma itime penj go, jorit penj kod jopuonj ma ondik gi bod mar skund no ne ondhi e kinde mane gidhi nyime gigolo kopi mar otese penj mar chemistry. An incident which occurred yesterday concerning malpractices in Pala Masongo Secondary School, whereby some teachers were found photocopying exam paper, chemistry. Multi-agency team, hit us total the officers from the education sector and security, managed to arrest 8 persons. Kiplagat olero ni jopuonj go mani ondhi odhiambo manyoro ibitere doho bang' ka obila osetieko timo nonro mage ka okoni migawo mar somo ne osetero jorit penj manyien e skund no kendo jopuonjre dhi nyime gi timo penj margi. The center manager, vigilators and POG teachers, exhibits have been taken. All the eight persons are in custody here at Homa Bay, and investigation is going on. Kamano bende odiochieng' manyoro e kinde mane penj ochakore, achije moko 2 manyo wuondore ni gin jopuonjre e kaunti ma Kilifi kod Nairobi bende ne omaki. Jatatije mar nek David Jengere okwayo jopuonj manono penj mondo dhi nyime kod tijgi makare kowacho ni duol no onge kod teko mar medo chudo mar omenda mabalang' ma ichulo jopuonje matayo kaka itimo penj. We of course appreciate the work that invigilators and supervisors do, and whenever the budget allows us, we will always be willing and ready to increase those rates. For now, we will stick to the rates that were increased last year because the budget will not allow us to increase beyond that. E kaunti ma Kakamega, lit kod kuyo okwako gweng' ma e Panja e kar chung' od bura ma Mumias East bang' japuonjre ma jahigni 19 mane ochopo mar timo penj mare e skund sekondar ma e Bubere wito ngimane apoya nono. Kaluwore kod familia mare, gilero ni wuodgi moyang nyinge kaka Kalistus Wamboe kod nyawadgi mane joduto timo penj margi mar KCSE higani ne owuok gokinyi ka ngima ka siling kadhi timo penj kapok ne giyudo wach ma ochuoyo chunygi mar tho wuodgi. Nikakimbia huko na wenzangu, nikapata mtoto amefariki, wamepepa ampeleka mochari hapa. Nikaambia baba yake ni ukweli mtoto amefariki, ako mochari. Ni mshtuko, mshangao mkubwa sana kupata ya kwamba mtoto ameaga kwa hiyo njia ya kikafla. Niko na uchungu mingi sana. Wakati nilifika shuleni hata sikupata mtoto, naambiwa tu mtoto ako moko. Giparo wuodgi no kaka nyathi mane riek ahinya mane yudore mane kin namba 1 kod 2. Ringre japuonjre no okane kar kano ringre ma St. Mary's Mumias kuma orito bero mar yango gima dine kel thone apoya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.